Ma bende naneno ka jonyuol nowuok oko e okang' mager kendo ne gidhi ng'anyo. Skul e kaunti ma Kisii japuonjre ma iwacho ni the top best noyudo grade mar D plain. To king'iyo ni mana D plain kasto gi D minus gi E. Ng'e ni koro jopuonjre gi duto te nyaka los kodgi e yo makare. Erokamano. Gima thago Dalton en otemo reconcile ability mare gi grade ma en go moyudo. To onenre ka nyathi mane nigi ability man malo. Koro reconciliation no pod thage. Owacho ni nogombo nonego bed ni oyudo A plain to olwar e C plain. Koro aparo ni mae gima thago rawera ni. But kaka japuonj owacho ni nitie life, nitie ngima bang' KCSE. Anyalo kwayo Dalton ni mondo ong'i kuma onyalo dhiye gi C plain ni. Nikech options moko to nitie, onyalo dok nuoyo. But dok nuoyo onge guarantee ni obiro yudo grade modwaro. Nikech sani aneno ka KNEC osebiro gi system moro ni gi punish center ka nitie weche mag kuo. Koro nyithindo te manie center no bedo punished. Ma koro mana chal punishment ne Ambera Boys. Yes. Koro ichalo gitemo punish everybody nikech makosa ng'at achiel. To kapani KNEC biro weyo problem no until wabro wuok e 844 wadhi e CBC. Koro kata do owuog e skul ni odhi e machielo mondo otim penj higa manyien, onge guarantee. Koro an anyalo kwayo ni nitie ngima bang' KCSE, nitie options mang'eny. Japuonj osewacho ni inyalo dhi e mbalariany, en mana ni koro rudi ema bedo mabor moingo jomachielo ka. Pod onyalo bedo lawyer manodwaro no, but route ne ema dhi bedo mabor moloyo jomachielo cha. Koro okaw kwe, oyie ni mae result moyudo, nikech mano is reality at hand now, mondo one kaka onyalo konyore. Temomiyo ni wantiere koda twak okinyi ma kawuono mano ngima tok KCSE nikech ang'e ni kaka un kaka jopuonj, jopuonj bende nyaka bed joocho. Iwacho ni kata mana ka in janyuol bende nyaka ibed jalnero ma jaocho kata bed ni itiegori kata ok itiegori. Aparo ni Dr. Manya en kare mar mondo mi waho chuny nyithindo maket kod Dalton ma bende samoro na geno yudo marks mamalo to nok giyudo marks mamalo. Dalton oyudo C plain. To C plain korka kora kata dibed ni ne odwa yudo marks mamalo ok ane ka en grade marach. Akia ni diwach ang'o. C plain grade maber malich. To dong pod atuka nuo ni Dalton gi jok manoyudo